kanyo. Romo makelo kanyakla kaunti za 14 mawuok e alwora mar Nam Lolwe miluongo ni Lake Region Economic Block kata LREB mabino kelo kamoro achiel. Kaunti za 14 moting'o Migori ochakore ayanga odiechieng' ma kawuono e kaunti ma Migori. Romo ni mar 11 itime kaunti ma Migori ka bende en mano madhi ywayo welo mopogore opogore kod joket mwandu kendo yawe ayanga kar saa 8 mar odiechieng' ma kawuono. Nyasi manotele kod jakom mar LREB mabende en gavana mar kaunti ma Kisumu Ngire Peter Nyong'o. E kinde twak mare kod jofwambo kinyi ma kawuono motelo ne yepo ayanga mar romono, Nyong'o wacho ni moko kuom gigo ma gidhi miyo peke romoni en keto reru kata railway madhi tudo kaunti za 14 manitiere bwo riwruok mar LREB mondo mi oket yore mag wuoth obed mayot kendo nyayo tudruok makare. We have panels going to discuss sugar cane production and other activities in the economic area in agriculture. We are going to be discussing communication in the Lake Region Economic Block. We have a very ambitious project to bring the counties together through a railway system, working with the India Railway Corporation. We also have plans to have a solar power production so that we can get access to affordable and cheap energy. I want to welcome all the guests, all the member counties, all the distinguished persons to Migori County of this region. I want to appeal to our people in Migori County to be hospitable to our guests and also to participate positively in this program. This Lake Region Economic Block, we have certain pillars. We have the pillar of health, and we are looking at Kisii to host certain facilities that would not make, optimum sense, would not make sense if it was made in all counties. We are looking at issues relating to agriculture, and we have also identified in Kisii we are talking about health. In this region here and Bungoma we are